wabed competitive. Iwacho wach mar subjects go. Subjects go kuyiego nikech aneno ka indiko ndik ni onego ng'adgi piny ka primary man piny 9 oduoge 7, primary man malo 12 obi 8, junior school 14 oduoge 9. Okuyie gi wachni? Gimomiyo ok oyie gi wachno chalo ka gima nitiere gimoro ma ging'eyo ma pod ok giwache. Momiyo awacho ni ka koro gik sama koro wabiro legislation biro tim ka biro ket chik mondo operationalize reforms magi propose no. To kanye ma koro biro ng'ado no ni to bende subjects go dak ne gi define it subject machalo kama gima biro deliver. Udwano wach ni subject achiel ariyo monego gol. Gol. Okay. To wacho ni my number mogol. Koro manendo pod aparo ni period mane chagin gono ne ng'eny monego beni nikech already one gi curriculum obedo implemented. Koro period no endo onego beni parents kata jonyuol bedo gi anxiety. Ni to koro gik mane chwa sai invest mo ng'iewo gi. Gin gik mokoro wabano kendo koswatimo nang. Ineno gima timore Trevor ne jogi endi no wacho ni kapok gikani orumo to wadomicile junior secondary primary school to kendo wabro ensure ni wagero laboratory 24,000 e school. Manendo ne gin go silent. Ne gin go very silent in this report. Mangeche ni okochuno gi ni generation moloyo nyithindo maloyo 4,000,000 gin gidhi kethra ketha nikech ok ochiwo direction maber. To no paro ni ma endi thuolo monego timre. Ing'e ni gima timore Trevor ni pesa bende waseno ka onge kata current disbursement madhi e schools ok en gimoro marapid kata masani sikunde olor, sikunde mang'eny oloro kiny kata moko seloro kawuono nikech pesa monego bed ni dhi e sikunde ok ochopo maber. Nyiso ni pod wan wakura kwa pod wakuro kama nonego beni the working party nonego mi president tich mayot mondo wane kaka wanyalo donjo ka. Gima timore ni e yo mar somo ne winjo ka president olando mang'eny ni nitie teacher pupil ratio. To e junior school ma koro giwacho ni ok en junior secondary en junior school. Jopuonj manitiere sani endi e public sector onge moromo. Nikech kata ong'ad subject oduogo 9 kaka wacho to pod ok okonyo situation mantie nikech kane Teacher Service Commission ondiko jopuonj ne gindiko jopuonj gimiluongo ni indiscriminately mane ok gidewo ni to subject mage mano nego bene o balance go jok madwarore e puonjo junior school. Ne wacho mane moko biro ai primary man gi degree moko be wandiko manyien. To kaka ndiko ji manyien iyudo koter ng'ato school moro nigi japuonj mapuonjo Kisungu to moro be puonjo Kiswahili gi religious studies. Japuonj kwan onge, japuonj physics onge. Koro pathways mwadhi yiero e senior school to wadhi yiero nade ka foundation monego beni wando ok en foundation moro mantie. Koro magi gin ng'ikruok manitiere ma kendo gin fuok ma the working party oweya ka pod ong'amore. To tiegruok ma giwacho ni mondo jopuonj odoge tiegruok jopuonj mano wuok